Joriemb bodaboda e sub-county ma Awendo ywago medruok mar kuo mar apiko e gwengego ka giseyo tend arita kwe kuom rem konyogi e tieko kuo ma kamago. George Juma nigi mathoth kowuok e kaunti ma Migori. Joriemb bodaboda ma Awendo osebedo kendo pod medo ywak ka otende kod kuo mar apiko ma kinde ka kinde. E kinde mar dwe achiel mokalo joriemb bodaboda gi ma Awendo wane giselalo apikni mar mauchiel ka bende kata moko kuom joriemb bodaboda bende osewito ngimagi ka omonj kod jokuoge e sechego mag otieno. Joriemb bodaboda ka otelo kod jakom margi mar Kojol Martin Abira wach nitiere kata peini moko e sub-county ma Awendo ma oting'o apaya mowuok Oyani nyaka Olanda mathothgi ok nyal tiyo godo ka oseromo kar saa achiel mar otieno nikech jonjore geto gi apaya no. Kilo selal dwe mokalo apikni moko lala moko rema auchiel kendo ji adek beno sang'ielo rengo ke moko chod ng'utgi me mana diri e piny mar Mariwa gi Mabera Nyabera kichomo rut Moyani koseromo saa achiel onge japik manyalo dhi e rut Moyani kochomo Ulanda. Jothuru adieri kose miriambo. Joriemb bodaboda giwacho ni moko kuom jokuogegi idho apiko kaka jowuoth ka bende ka gichopo kuonde ma koro ji onge gilokore kod joriemb bodaboda kendo gimayogi apiknigi. Inyal goli kata stage kaka jawuoth to kigi kodi e kor tiang' tipo ma ka ng'ato osego toki to ng'ad to ogoi kanyo mitho kanyo mihinyori ka to ringo dhi ga piko idhi report ka obila to obila okaw action moro amora. Samoro ng'ato nyalo goli ka stika ng'ama nyako ma jaber ma tera kuma kama to kigi kode bath tie chiel kama to koni wakonyra kama tin to kichung' matis ni tipo mana ka jomoko sewuok ne itiang' ka dhi e cho chunga piki duodo ka piko ni onge kidhi e landi dhi lokara lao ka dhi ng'e kibinda ko dhi go mbaka ke jirani kiduonge na ide chuonga mojache ng'eny sama uni dhi loko jaket kiduodo ka piko ni kora pino sebedo kala nya sana sama kuonde ma pikni lale gin kuonde minene opera gisetarita kwe gengo mag Awendo magiwacho ni ok osewuok oko mar konyogi e kedo kod kuo mar apiko e sub-county ma Awendo. Sabedo ke chien kucho chik oko yie mondo wakaw chike lweto wakaw jogwa miyo obila mondo miyo timnegi nonro to jogi duogo neno kiwuotho ng'anje mana oko ka koro miyo jopiny bedo gi chuny machwer. Ila nyalo dhi ka kong'o didek e juma to mondo mi gipatole kor gwenge gi partner gi chiefs kuo mar apiko osebedo ka ng'eny Awendo ka kendo wasetemo koni gi koni kwatudore gi afisas magwa mondo mi wakony gini to waneno ka tamore. Gisengo jiwo arita kendgi giwegi kaka yo mar kedo kod kuo mag apiko masani medre gwengego. Kineno ng'ato man tiere bathi michich godo, please report ne ofis masani wayiero matiyo kaka interim. Seringo kod ng'ato idhi kode Oyani chaki dok kode Ulanda chaki duogo kode chiji gi ng'ani nikech samoro kodhi onyiewo chisel tin mang' nogoyi gi chisel niendi. Notice mwachiwo ne jokuo kada na chudhe mok ne apikni kuone ma ochunge ni chal ng'ama yiero sanduge e furniture. Komachielo joriemb bodaboda gi ma Awendo bende koro kono josiasa mondo kik donjre e yiero ma jotend bodaboda sub-county ma Awendo e seche mag dhi nyime kod chano yiero e kinde machiegni. Ne wakwayo ni giwewa a little bit free mondo wabed gi total freedom mondo mi gigi watim ka wan free. Ka watimo yiero ok wadwa ni ng'ato donje yiero wa. Gavana dwaro ng'ate to waduto te wan ng'ate wan joge ne te. Koro wang' ni thuolo ma wakwayo gavana owewa wayier ng'at ma wadwaro wamiye otin mitula ti kodwa kaka jopikipiki kaka joyuth weteni kaka jok ma siri kaka jok marom kodi kaka jok man ngufu kaka in gi ngufu. Administrator ma sub-county ma Awendo Elisha Mitula osingo joriemb bodaboda ni gidhi bedo kod lwasi makare mar yiero jotelo ma gin giwegi ema gidwaro. Mitula wacho ni piny owacho ma kaunti ma Migori ok osebedo kendo ok bidonjore e yiero ma joriemb bodaboda sub-county ma Awendo ka omedo ni kony ma gidwaro emi biro chiwnegi. George Juma, Ramogi TV, Migori.